King'iyo Raila Odinga ne nitie kod duond buche mar ODM. Kendo mana kaka nosewacho chien ni thothne dhano kawo ni samoro riwruok mar oganda kende ema oromo. To ing'eyo ni kaka nosechwe, kaka ne dhano biro mo oloso piny kaka iloso mwandu ikawo mwandu, noketi ni nyaka ibede gi gima iluongo ni vehicle, gari moro minyalo tiyo godo mar mondo mi ochopi e loka machielo. Unyalo bedo ni uthoth to uchung' e stand mar nyamburko achiel. Idwaro ni mondo iwuog kiwuok kamoro achiel kidhi kamachielo. Ok unyal wuotho gi tiendu kata ung'eny maromo nade muchop e wang' sa. Koro nyamburko mabiro makawou to ting'ou jumla materou kamachielo cha ema dhi chopou kacha piyo. To e telo kod siasa, ma en ga duond bura. E piny ka piny, e bwo wang' chieng' ka, duond bura ema mako telo to ema gamo telo ka kelo ne oganda ne. Raila ne nitiere kod duond buche mar ODM. To bende kopogore kod ODM nitie duond buche mamoko ka Luo ma en bende kata mana kinde mane entie nikech demokrasia ma en owuon nokedo ne, duond buche gi osebedo ka nitie kendo gin bende gitayo agenda mag gi. Ji dhi e yiero, iyiero jokanyo mag gi, kata bed ni ODM ne kawo thoth kombe to kaachiel kod lemo mamoko mag sirikal ma samoro kata kapo ni en sirikal mar bar wabar kata en sirikal mar mosruok kata en mar tudruok e yo machalo nade to thothne iyudo ka samoro koro ODM ne nitiere kod thuolo malach nikech thoth mar ji kod sir lwedo mane ODM nitiere godo. Koro mano e lek maparo ni Raila Odinga kata kamoro ma entie moling'ie en ni samoro koro oonge gi nyalo mar rieyo bade to mano e lek mane nitiere godo ni mano nowinjore bed ni dhi nyime ni wanyalo bedo e kanyakla to duond bura moro bedie motegno manyalo ome mwandu kelo kimedo gi duond buche mamoko ma samoro nitie manyalo bende ngeso mapong' wi obabo to oganda Luo nyalo yudo dongruok, nyalo ywayo dongruok makel. ODM ka waseneno ka kendo koro mane ot maduong' ahinya kata nyamburko maduong' ahinya mane itiyo godo, waneno ka siemruok koro sani nitie, waneno ka barruok weche koro sani nitie, waneno ka ji himore kendo ji chokore ma ng'ane choko ng'ane, ng'ane choko ng'ane, ng'ane choko ng'ane. To lweny ma kama oringo modonjo kuom ka johera bende ma kata mana mag ODM gin giwegi. Ma koro sani duol achiel mane wawuoyo godo cha, chal ka gima koro en gima duono. To dobed gima makosa ahinya ni wuoro onindo to pok okawo kata mana dwe achiel kata ariyo to ji osechako ywayo kon gi koni, iyiecho dalane mane oweyo mane ochung' motegno ma ng'ato ywacho yiecho ochomogo kocha, ng'ato wacho ni a an e wuon gini, ng'ato wacho ni an mowinjore bed ni awacho duol ni, an mowinjore bed ni gini mara. Aparo ni kanyo oganda Luo ochom godo kama rach. King'iyo e thuolo mokalo manyicha wantiere kod yiero ma Adundo, nyicha waneno kata kobag yiero Kasipul, obag yiero Magarini, obag yiero Kakamega kod kuonde mamoko. ODM ne nitiere kod kibarua maduong' ahinya mar nyuolo kom ma Kasipul. E gintiere kod kibarua maduong' mar nyuolo Ugunja kendo mar nyuolo Magarini mondo mi gibedie ni kuonde mane nitiere mbi mane Raila Odinga owe ka mbi mare nitiere motegno gi ODM pod nyalo timo kamano. To aparo ni kaka ne wawacho juma mokalo, ne gigo lwenyno kendo gikone ineno e duoko mane owuok ni adier ODM ni pod nitiere kod mbi. To mak mana ni kata mana e kinde mane ibage yiero ma Adundo gi, pod ni neno ka kata mana e ODM gin giwegi pod larruok nitie ma ng'ato nyalo chung' en jakanyo mar ODM to odhi mokwedi duond bura ma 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 entie momiye nyaka lemo mar telo kendo mosir ng'at machielo ma ok jaduond burano. Nyisi ni koro en gima ng'at ma kama ng'at ng'ato koro ywa onget korka kore. Dongo chal gi gima timore kata mana Kenya ma mano imbo ma Kenya nikech Ayub Savula jalup gavana en jakanyo mar DAP to ne osiro jachung' mar UDA Ndakwa e yiero ma Malava. Ing'eyo ni gimomiyo Opogore ahinya. gimo, ok opogore to gimomiyo oganda Luo osebedo ka ok gin oganda machalo Maimbo nikech achiel mar oganda. Duol ma kosego tung' ni tung' ji ochomo milambo. To ji te ochomo milambo. Milambo. Ok awacho ni en thuolo mowinjore bed ni dino demokrasia ni koro duond buche mamoko iloro negi oko. To mak mana ni kaporo ni nitie gima iluongo ni party discipline. Ma kapo ni in ja UDA Ting'eyo ni mae agenda, mae lek ma UDA nitiere godo. Kijago adhula kitugo ne Gor Mahia gi AFC Leopards, kik irwak nanga jo AFC titugo ne Gor. Nikech